Oya orenyo kuromo gi jong machigno mar gazet ontiere kod ikawa non gazet mar The Standard kod gazet mar Daily Nation. Nyenga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo kwar mokeo nyaka sango nyiew gazet mondo gikor walidha achiel kachiel. Ka ontiere kae kod Ansel Oyango. Ansel oyawre. Yara inya Cleophas. Koro wachaka lidhe gazet mar Daily Nation mantiere kae mokwongo mabende wadarango ka gazet mar Daily Nation mabende omipe kar kae weche mopogore opogore ta ahinya gin mago mag nek ma omiyo peke ite mar auchiel kod ite no mar abiriyo. Mipenjo kanyo ni ma bende jal mosebedo ka neko to ahinya bende mantie wiye ka jatend piny Kenya koro nosiemo wang' riwruok moro mok mar sirkal iluonge kanyo ni Ford Foundation. Wacho ni ma achiel kuom jogo ma bende nyayo tulo kata koko e pacho ka e kinde wechego mag ng'anyo. Jatend piny oneno kojiwo ni Kenya en country manigi democracy, en piny manigi democracy ma joma oa oko ok onego bed ni donjore e weche ma Kenya. Ma nye waneno kanyo wacho ni kambi miluongo ni Ford Foundation ma wang'e ni en achiel kuom kembe mantiere under Ford Corporation. Ma Ford Corporation wang'e ni en kambi maloso masinde mopogore opogore. Achiel kuom moko kuom gin geche, moko kuom gin masinde ma itiyo godo kaka tingatinga gi mamoko. Foundation ni en foundation ma ochung' ne jiwo gik moko kaka research mag technology gi science, weche mag rowere gi weche mamoko. Ma koro nyon neno ka jogo nya donjore weche ma timore e piny ka. Kata kamano nyoko onyisowa ni gidonjore nade. But gima jo piny penjore ni kane ng'anyo chako, nochako kowacho nang'o ni magi jo siasa ema odonjore gini, jo siasa moko kawo advantage mondo othiche oko e telo. Mochako wacho ni nitiere riwruok moko bende mosedonjore. Sani koro nyo owuok nang'o ni gin weche mage, gin weche ma ijiwo gi Ford Corporation. Koro jo piny penjore nang'o ni excuses negi to bro rumo karang'o, to ben gi lony moromo ma nyiso jo piny ni magi jok ma osebedo ka jiwo ng'anyo opogore opogore. Nikech sani koro waneno ka jo siasa moko nitie moriwre kode, koro sani oloko tanga nang'o ni magi ok gin jo siasa, sani gin joma oko ema koro jiwe. Ka nodonje telo, jo pinje ma oko ne waneno ka nokete kaka darling, kaka jahera margi. Kwani osebedo nang'o, magi gima jo piny penjore ni osebedo nang'o ma koro sani kendo jok ma yande wawe ni jiwe ma kendo koro owichore kode. Mano kan wach nyakoromo gi joma ochiwo ducho manyoro ka jatend piny Kenya ne nitiere e alwora ma Nakuru County mano odiochieng'no manyoro nyakoromo gi jwang' mana kama gintiere kar kae. Mantiere piny kae ka wanyalo mana neno nyakoromo gi jwang' ma asigana mantiere kar ka. Jotelo mamine bende koro kwayo mondo mi otim nonro kuom gima osebedo ka gima nokelo nek kata tho mag joma mine mosebidi ka igolo ringregi mane kar kunyo ringre kata kar kunyo ringre kar wito taka mano makware mayudore Mkuru kwa Njenga. Gino mabende osekelo buok ne oganda mathoth ahinya nyaka sani koro ipenjo ni mae bende en janek miwacho ka en serial killer ma bende nosebedo kanyo mayango dicho manyoro no osenego ji maromo 40 kod ariyo nyakoromo gi jwang' ka nyaneno picha ne kar kanyo. Ansel, ma en picha manobuok oganda ji manyoro ka jal nong'one kanyo ni Collins Jomaisu Kalesia ma bende Halisia mano ma ja higni 30 kod higni 30 kod adek ma kanyo nosenego ji maromo 42 kod ariyo kuom jogo duto mosebedo kar kanyo ariga mar 2022. En wach malit ahinya mokwongo wach makware no. Mondi wagone familia mowito joggi mos kapok wadonje e twagni. Kata kamano gima jopiny penjore ni gin nyokawa ka buo seche 72 to ne giseyudo suspect. To jopiny nye penjore sana Gen Z e mbui kachacha gi millennials nye penjore ni yao to ng'at mano nego Denzel pok waneno. Kata mana kochwale od bura, kata mana komaki. Ng'at mano nego joma ne nie ng'anyo pok waneno komaki. To ma to tim piyo nade? De bere ni nitiere wach moro ma sirikal pando ma ok wang'eyo. Magi gik manye ji penjore e mbui kachacha. To jalni be wachore ni kata kuonde modake ji nye kiae. Kware kuchochi wacho no daka madhi mita 100 kowuok
kowuok e kware kanyo ero to joma nie gweng' kanyo nyaka elders manie gweng' wacho ni Germany en ne wakiaye dala kuma iwacho ni Vihiga en gwenge ma libamba ma Kisumu but Kisumu kocha koro ken kuma bor gi Kisumbwa nye ji penjore jo gazet nyodhi kuro manye temo penjo jo gweng' ni be ung'e ng'ani nikech wacho ni notiyo nyaka tija piko e gweng' kanyo koro jo gazet nye wacho nang'o ni gweng' kacha ji kiaye be koro nye penjore to ng'atni to en owuok kure debere ni sirikal temo kele mondo okwe akweya wachgi kapod gitimo nonro kose nena wach mokela kela to debed nang'o to ng'ato nogono to kani penjo ni to negi nochako karang'o to wacho ni nonego nochako ka nonego jaode ng'at mokwongo ni nonego jaode ni nikech jaode notimo ang'o noketho ohala manochakone koro ji penjo ni ka debed ni ohala ni nochakone jaode notimo ohala ni kanye to jaode ni wan dak ne wang'eyo ohanda ni ne wanene to bende en gi joge to en gi joge tiwacho kanyo ni bende ng'ama iluongo nyige kanyo ni bed ni en nyare nowacho kanyo ni nyare nolal higa mar 2021 kaluwore kod miyo ma bende wacho kanyo ni opogore kod jok mopogore opogore man kanyo koro magi penjo manye penjo nikech kata nyi penjo ni to joge go bede negi chwale kata mana ywak moro kata mana negi tere ywak moro ko bila ni ng'atwa olal ni weche aina go pok wawinjo nikech nyaka sani pok onge ng'at mosenyiedhore oko ni ma ng'atwa manolal nyalo bedo ni jaode ni ne ng'atwa manolal nikech wang'e ni samoro to kend ji romoga to kata kapok idhi ka jonyuol to yudo ka ji oseriwore kend mano to wanyalo wacho ni nang'o ni samoro ne jonyuol ne kia kata ne kia ng'ani but ji wacho ni chakre olal higni 2 kata mana familia mar jaode no pok otero ywak ni nyaro olal nyathi olal mage penjo madongo ma ji penjo to bende nego ji 42 michadho mokwongo tibete kaka ne iwacho sampuli manitiere kacha kware ibeti nus ka lwetegi tiendegi opogore gi pat mamalo mar dendi ji 42 mawacho ni oneg machal iwacho ni mano bende en penjo maduong' ahinya ni dineg ji 40 gi duto e ot machiegni kod kware tin gi jirande gi bende mita 100 Ansel ok en kumoro mabor ok bor ahinya ka manyala ringe kata gi seconds 9 seconds apar iso no nyawuok kae to kichopo office machielo bathe ka to bende se mana chope kware to kanyo iso ni ka in gi jok moko modak alura mari to bende distance ne miwacho ni rom gi kama obila bende ntiere nikech obila bende onge mabor kacha debedi nek gi netimore machiegni kod obila to fuong'ruok kata dok chien e weche mag timo nonro NIS nitiere kanyo magigi ne ginyalo ng'weyo mana matin kata mapiyo mondo mi ging'e gik mathoth manomaki godo odiochieng' manyoro to ka oting'o simbe gigi be wacho ka ni magi ok simbe ma itiyo godo kata e century masani ka dipo ni gintiere ka neno simbe gi yo machiegni gintiere kar ka kendo gin simbe buora nitie nyaka mago ma kadoda nitiere mago nawinjo ni ulongo ni mulamos uo mwalimu Philip iwinjo ni sim touch screen cha iluonge ni mulamos mulamos gi kadoda kama nitiere Airtel lines ma nitiere karka nitiere gloves mag lwedo nitiere lewni ma iye mag joma mine ma bende nitiere kar kanyo laptop machal oneno ka gimo kethre wakia ko kethre kata gotiyo en muti ahinya kod beti kata jala alafu machielo nitie kifungu moko mantie wiye ka ufungu gi odhot mane mano mantie kanyo kendo chak nitie nyasore mano keta bathe kanyo mago gik mano yud kanye ka nitiere iye kacha ka nitie achiel kachiel e yodno iwacho ni jotim nonro mag DCI dhi nyime kod nono gigo mane giyudo kanyo kendo wacho ne gidwaro odiochienge 21 nyoro yangore ni koro 21 dhi bedo ni onge ni mar giseyudo prime suspect mantiere karka nonro pod dhi nyime kaka no chane nikech koro kai gi mantiere ni jotelo bende osiwuok oko jotelo gidwani mondo mi omed timo nonro matut to pok oneno ka giwuok oko mondo mi gikwerane kata giwacho nonro tim ne jogo manolal e kinde mag ng'anyo kopogore gi Denzel nitie kijana machielo bende mane olal mano mowuok e mbalariany moro bende mana mantie Nairobi ka nolal kinde ng'anyo mano wuok e mbalariany ma Kisii Denzel ne wuok e mbalariany ma JKUAT kendo iro kanyo Denzel nokwany ringre kotho mano tok bende ng'anyo jal machielo ni bende tok bende ng'anyo ringre bende koro yudo kanyo nowach nolal koro yud ka ringre bende
oyude ka koro to en bende. Gima nya neno ka koro nye duong' kanyo be manyalo mede en ni nyiwacho ni jal ma koro ichich ni en janek ni nyiwacho ni en gi psychopathic tendencies matiende ni en gi weche mag tuo mar obwongo. Gima koro mako dhoga nikech ing'e ni kotere doho moyud ni en gi weche mag tuo mar obwongo, ing'e ni samoro doho jawega ji. Koro akia ni mano nyalo bedo ni en ei confusion ni en a way out mar release ng'ani mondo kik chwale e odo nikech mano to koro bobedo wach malit ahinya. Kendo ne giwacho ni tere kawuono e doho. To ing'e ni kaka gisewacho ni en gi psychopathic tendencies, doho nyalo amua nang'o no dhi otere mondo opime mondi opim kobwongo ne lew mondi nikech chik wacho ka ni ok inyal tero ng'at mobwongo ne ok lew e doho nyaka pime mane nang'o ni obwongo ne lew. Nyakura Moge Jwang'o dhede ni ite mar 7 kar kae ang' wanene ite mar 7 no mano sigana mantiere e piny kanyo wacho ni we don't know him. Mago Kware residents kaachiel koda ka jodago man Vihiga County mawacho kar kanyo ni gionge sigana motim ka kod Steve Otieno watemo lero kar ka ni jogi duto ka giloso penjo mantie Ansel kata kwa dhi dala mano piny ka koro mano piny mogik piny ka orange iwacho kanyo ni Ansel kata idhi dala in Kisumu sani nitie jok moko mani tugo go nitie jok ma ong'eyi to nitie gimoro ma nyaka bende wagol e pacho ganda kikawo picha Ansel Nyakura Moge Jwang' tiket e mbui giwacho kanyo ni reverse image search idhi yudo jok machal gi Ansel jok manigi jomopidho yier wigi kaka Ansel jok mopidho yier tiki kaka Ansel ibo yudo nyaka jok manigi sura kata shape mar wich kaka mar Ansel iboro jok machal kodgi. Koro kikidhi kacha kikawo picha jal ma oket kar kae titemo manyo ni ma bende en adier oseti kode kanyo idhiro mana jok machal kode kata jok morwakre kaka en bende norwakore mano gima Google reverse image search nyalo miyi mano nomiyo jal machielo noterore en owuon iro bila ma okwach kich en otiyo Parklands Nairobi ka en Medusa kendo yudo ka picha ne ke e mbui iwacho ni ng'amo makcha ochal gi ng'anto ng'ano ero ni en engineer en graduate maka ok en gimoro makare iwacho ni moko nya bedo mana pichni machal mikero kamacha e mbui mondo oganda otegre kod gigo to oganda mong'eyi mitugo godo midongo godo kiwacho ni sadak kumoro kata kuom higni maromo 18 kidhi Nyalenda kacha sani penjo ni Cleophas en ng'a ibo yudo jogo mana tugo godo mana dhi go skul mane wagwego bol jomopogore opogore mantiere kaka Ansel ma mi paro machal nade wacho ni wakia ng'ani jokware wacho Jovihiga bende wacho ni wan ng'ani pod okwang'e malong'o. En wach monego onon matut nikech gwenge ariyo duto ok nyal bedo ni kiai. Jokware onyacho ni samoro kiai nikech osedak kanyo kata mana higni 2 kende. Samoro Nairobi ka wang'eyo ka ji odak. Kata kamano kuma odake cha ok en gated community kata ok en own compound moro ng'ato ni ng'ani donjo ga gi gache to gache obedo tinted ok wanene ga to wuok. To kata mana kuonde ma geche obedo tinted go wan gi area chiefs area elders nyumba kumi tindo donjo kuonde gi ji ong'ere kata ka ng'ato kia ni ng'at nyinge ng'a but jotelo mag gwenge go ong'e ji. Kware kata wacho ni udi odhugore ma kata kidhi kuro samoro kaka nyalo wuotho nyalo tami nikech udi odhugore matiende nang'o ni ji nenore sate. Koro penjo maduong' ma penjore ni yawo ka koro Jovihiga samoro nyalo to Jovihiga wacho ni nyegi ken gi samoro nowuok dala chon to jokware modak godo pile gi to ng'ani donjo ga ot sa adi to wang'e ni e gwenge ma kaka slums kuchocho ok en kuonde ma ji ninde chon gin kuonde ma ji wuothe nyaka piny ru gin kuonde ma samoro ji ng'ato atich molewo ng'ato mondo tich to nyaka ni rome gi wadu mineni kara ine midak ka ondiek ine jiranda ka samoro injo ka ng'ato kingo gimore ot nikech kingo dhano ok en gima ikawo ka ng'a ng'ado monyaluo ka ng'a ng'ado kata mana blue band moro en gima yom en gima ikingo kiwacho no kingo go jalo ojalo no nyaka iwinje ka go king kata ka en duol ng'ama ywak nikech inde ng'ada teleng koso osechuo gimoro molalo pachi to gik mobedo presented kanyo kanyo kata gimoro machalo sindan moro amora manya bedo no chuoigo kata gimoro en mana ojalo ema je kanyo ma ng'ato jobiro mondo mi okengigo wacho ni okengi mana ka lot to soie gunia to soi odhiri wacho ni mita 100 ka wuok Kware mano kar wito taka no ma bende en ga matut ahinya
kata mana jaode iwacho nati nothono jo jirende nego dino penje ni to miyo manyicha waneno kani kata nyadendi manyicha waneno kani dak wanene to no debere no dhi kure kata ka no dhi dala to no dhi dala chutho koduogi ke samoro udi manie slums ainago gin udi mopog mana samoro gi mabati kata mana bao moro kata mana par moro mopoge to ng'ato ka go simu e ot makosa tinyalo winjo koloso gang'o oloso gi ng'at mani dala to ji dino penjore ni to kata mana simu ma wawinjo ni ok wawinjo ka ng'ani loso gi jaode cha no dhi kure mok wanene ni koro mage weche ma nyaka wapenjre kata Vihiga kuchocho bende dala no kodhiyega kata mana kadichiel iwacho ni igni 18 kodongo e gweng kanyo ero kata mana japuonj ma sikul moro kiae kata mana duka mon get gwenge ma dala go ng'ani nitiere dukni moko machon go e duka kanyo ji kiae kata mana kumi e yawo kumi tuome pi kuro ji kiae kata mana kwath kuma ne gidhiye kuonde mane gidhiye pur kuondego ji kiae ni en wuoka ka Miracle Baby to bira Nairobi ka Nairobi ka Nairobi ka be wakiae koro wakiae nen Miracle Baby yo meno nen Miracle Baby eno bira nyakura moke jwang eno bira to pore Nairobi ka to dala kodoge nyakura moke jwang mano ite mar biro kanyo ka irange yo makara na madog chien bende waranga ne ite mar ariyo ni mar ma en weche mantiere karka weche ma otenore koda Mackenzie magobura ma Shakahola jala ma osebedo kae ka otelo ne weche gi mag bura mantiere kar kae koro chiwo ng'ur mare ni donjo kata ketho mano donjo ne godo Mackenzie mano romo 191 odwok piny nyaka 12 en manya bedo ni timore kar kae ka bende nitiere oganda ma bende osebedo kanyo ka omaki ino 31 kotenore kod Mackenzie bende enek makoch mano ka ngima ji moyo 240 mano bende gwenge go ma Shakahola manyaka sani iwacho ka ni kae dhi bedo ni kata twech ma idhi chiw ponone ma dhi bedo ni odwok piny koso dhi chalo machalna dansa gima ondika maduong' manyalo lose en ni kata kodwok keth mano oyude iwacho no oyudego odwoki to 12 to pod gin mana keth mag nek matine ni bura cha pod odhi beda treated kaka kes ma mada mamano ok ogoloko namba gi emodok piny wanya paro Shakahola kinde machien kocha nen e gwenge mag Malindi kocha ne waneno ka ni golo ji makata ntiere jomoko ma jogi poko yang ni kure ma pod manyo jogi mamano bura mang'ino osebedo ka dhi mbele to achich maduong' mane ntiere wechego nen jadolo miluongo ni Paul Mackenzie ma picha ne boket ka ma en gi ji 31 ma omakego kichich kodgi nang'o ni gin e yawa mane ne gin masterminds kata gin mane ne gitayo cult no ero to kanyo bende mano jal bura mano Mugure Thande wacho karkani bedo kod buche gi mathoth ahinya kama gintiere nyalo duoko piny kata nyalo keto bura oyuare ahinya onego gibedo consolidated mane momiyo gichopo kata 12 nyakora moke jwang kama chielo nitiere ma iluongo ni Ruto Man ma en jakom mano mar KRA Anthony Mwaura yangore kar ka ni appointment mare kata gwelo mare ne nataro mar chik ma oyang kodo kaluwore kod bura mar mibadhi mane omule e kinde machon koro kata ka ni yiere wacho ni gi bura wacho ni sani koro chapter 6 mar weche mag integrity ka bende koro donjo e tich ahinya ma koro sani bedo neno ka ochung chenro mare mar bedo kar kanyo kata kamano maber en bende nitiere aput moro mano yiere mondo mi obedi koro gima apenjora maduong' kani bentiere ng'at mane jatend piny Kenya masani oyiero malong'o mosepuodh ni ng'aye noyiero yo malong'o nikech waseneno ka yiero mang'eny mane otim kindego doho kinde ka kinde kochwal ng'ure doho kachacha to doho yudo nang'o ni ok noluw ratiro malong'o kane iyiero jenago jalni kane yiere nen gi weche mag mibadhi makoro wapenjore ni yaw to jatend piny kano yiere to dibede ni nentiere tenruok kode moro nikech iwacho ni notenore kata mana gi od bura ma od siasa
kata mana weche mag siasa mag jatend piny nen tiere e weche mag UDA kanyo. Debere ni it was a political appointment because nen yiero ma olure gi weche mag siasa emomiyo noyiere nikech kan jatend piny nong'e nang'o ni jalni nigi weche mag mibadhi mokwake ma kindego ne en gi kes e doho notere e doho kacha chande. To koro penjo maduong' mapenjore niya ni koro ka maeri e jal mane ochung' ne weche mag choko osuru Kenya ka ema ne nigi issues mag mibadhi to jatend piny noyiere. Penjo maduong' ma wapenjore ni debede ni e iye kanyo ero mibadhi ochwe chieng' e iye kanyo ni pok wang'eyo ang'eya ma onego non nikech ka koro jatelo mochung' ne KRA ma ema nigi weche ainago. Koro do ng'ado kamano koro warito jatend piny obro respond nang'o mondo wane ni ywak ma jopiny odhi nang'o nikech jopiny wang'e ni kata Gen Z be gi millennials mae gima giywak malong'o matek nang'o ni jatend piny odhi otim ang'o ong'i chik mondo oluw chik. Koro mo jo ka gintiere kar kanyo koro ni jok miyiero bende koro gin adi mantiere ataro mar chik. Aya waywa kar kai koro wane kama machielo kantiere ing'e ng'ama wuok Madhira wamaka gi ka ing'e ng'ama wuok Madhira kopogore gi jogo neno wangi kande mano jalup jatend piny Kenya donge mobedo jaod bura ma Madhira kaunti ma Nyeri. Gima ntiere kar ka iwacho ni ma en gweng' ma osegolo jotend obila kod jolweny pacho ka ineno ma koro en mkuu wa majeshi donge mane wacho ni ma sani en jamadar Charles Kahariri mano kawo kara mosenindo Ogola ma bende kinene kar ka Chief of Defence Forces ma bende wuok Madhira machiegni ka mano weekend kanyo bang' ka manjuwa mokalo kane Jafet Koome nogwe tao mano kaka ogai mar obila pacho piny Kenya noyiero Douglas Kanja bende mayangore ni wuok kanye e gwenge ma Madhira en kama osegolo jodito e sekta mar arita dibed ni en gweng' man gi arita mamalo ahinya sani kosebedo ni ochal nade. Penjo maduong' mapenjore niya jatend piny osebedo ka chakre otim ang'o ogol jotend migepe mopogore opogore osebedo kotemo wacho nang'o ni sani kiyiero jotelo gibedo jotelo ma represent face ma Kenya to waneno ka weche mag army defense force waneno kaka odhi Madhira jalup jatend piny en Madhira konoero koro sani acting inspector of course en acting matieni pok oyier ng'ato ma pod inyalo chenji but koro penjo maduong' mapenjore niya ni ma be represent face ma Kenya is it a unifying appointments ma jatend piny timo gi so gin appointments ma ng'ato nyalo kwedo ka wacho nang'o ni to gweng' achiel kende ma yudo ga kwani gine magi nyalo rito Kenya kende wano kwanya rito Kenya. Penjo maduong' mantie kanyo koro mo jo nitie machielo bende mosenindo Ben Gedhi ma bende nitie kanyo kaka jatend obila mar adek e piny Kenya mano bende ang'ine kar kanyo ntiere sigara mantiere ite mar abich nyakora mo jo Kalonzo ok dwa timo makosa mane Raila Odinga otimo kodonje handshake mane gimomiyo osebedo kacha kotengore kobedo thenge ahinya e wechegi mago mag twak kod jatend piny Kenya kata joma moko kotenore kod gik masani piny Kenya kadhe mane sigana mayangore kar ka ite mar abich magazine mar Daily Nation. Wachore ni ogai Raila Odinga nolalo dwarone mar ker kata mar bedo jatend piny Kenya ka nikech riwruok manoriwore gi sirikal koro weche maricho mane nie wi sirikal nobiwe wiye ma kindego ne waneno ka jatend piny masani William Ruto ne itang'o ka ng'at maber ahinya ka ng'at moromo ma Raila Odinga kindego ni kwedo nang'o ni kaka noriwore gi jatend piny machon Uhuru Kenyatta gi sirikal ni koro weche mane maricho mane timore e sirikal koro nokawo obiwe wiye man gino nomiyo ok no oyudo loch manogeno koro maeri e gima jalup jatend piny machon Kalonzo Musyoka neno nang'o ni maeri nyalo bedo kata joge be motenore kode
nyose advice emo isenango ni kit luo line mane Raila luo tinyalo rem nikech osenyiedhore kata joge bo osenyiedhe oko nango ni obro dwaro ker higa mar 2027 to gima duong' en niya gima aneno ka maduong' ok en kata mana weche mag tenruok gi sirikal en pressure ma Gen Z gi millennials boketo ka nikech Gen Z gi millennials osewacho nango ni wan ok wadwa dialogue wan wadwaro nango ni jatend piny oti sirikal oti kaka ne onego bed noti to mibadhi kik bedie aya nyakoro mogo jogi ite marabich ni some kanyo winja neyo makare wadano rangi ite machielo ka ite maraboro kantiere weche mag road maintenance levy osekelo ng'ur mopogore opogore omede gi siling 7 ma en atamalo 39 kuom gino monego bed ni imedo nyaka sani sirikal geno dhi choko omenda maromo $110 kod 5 nyakoro mogo jwang mano e chal mar wach kama gintiere kendo kae sirikal geto loso yore kata peini maborne derom kata kilomita 239 122 en yore duto mapacho kae mano kochopo higa manyien dwe mar 6 odhi chalo nade kinde gi ka ochopo ni mar mae e ng'ur mantiere to bende mama medre odhi bedo dok piny koso dhi bedo ka entiere mana kamano we ng'ur maduong' oken kata ni omede ng'ur manyaneno maduong' sana kanya ng'iyo mbui nyaneno ka ji ng'ur ni sirikal just a few months ago jatend migao no promise ni fuel levy ok dhi medre koro ji penjore ni to koro momedore ni of course petrol to wang'ino dok piny matin but koro momedore ni to debed no omedore nango to ere gimomiyo sirikal oamua mede to penjo mabe jopiny penjo maduong' ni gini waneno kimede lakini tich manie e ground to wane kotiyo nderni waneno ka ok bed maintain malong'o oula nyicho koywe nderni moko ma Kenya ka ma thoth gi pok waneno ka kata ka chenro mar loso gi osechaki koro jopiny penjo ni to fuel levy ni wang'e ni gima maduong' monego bed noloso of course wan gi weche mag annuities ma sirikal omede wiye kanyo but maduong' en nango no en mitiyo godo maintaining kata mana loso nderni ma Kenya ka to mano samoro kwane kitimo of course gwenge wa manie e boma Nairobi kata samoro nyaneno kolos achiel to mano be kata kolos tinyisi ni county emoloso ok en fuel levy emolose koro mage penjo ma jo Kenya penjo ni to gini kata kumede to dakwane kotiyo to med mimede ni donge chiwo singo ni gini ok dhi medi koro obedo nango koro akia ni Gen Z dhi respond nango nikech mato en habari manyodonjo nyoro koro pok waneno kaka gidhi respond akia ni magi maweche makoro dhi chwalo ng'anyo makawuono be manye waneno ka osepangi ni haya e kinde magintiere kar kae jatend migao machon Kipchumba Murkomen noloso mana jumbe 2 mokalo no kane pok orembe apis juma mokalo juma moro cha emanolose kendo wacho kanyo ni oyo wawinjo kendo dhi neno public participation ne tiende nango ka poni nyalo keti piny mondo mi wuo to gik mowacho bende ok winjre wada bedo kae mondo mi warange ne achiel kachiel nyakoro moge jwang ite mar 10 ka entiere weche mag budget ma bende okelo ng'ur kata pogruok e paro mano gik mantiere kar ka achiel kachiel mondo mi warange nitiere budget makoro bende ong'ado jok manie sekta mano mar somo nitiere mano mar teko kod peini budget ma apis ma jatend piny Kenya bende otim nade bende ong'adi kinde mong'ade kae Ansel ochal nade nikech ka kore wacho ni ero magi luore kod ng'anyo ma bende noneno pacho kae Edwin Mutai lero kar kae ni kama gintiere omenda makore lach maromo bilion 5.2 mano ng'ade kar jot ma jatend piny Kenya e kind mamoko ma en supplementary budget nyakoro moge jwang dhi bedo katayo chenro mopogore opogore kaluore kod kweto kata mar wito oko paro ni mano mar chik mar omenda ma higa ni mane owito oko jatend piny Kenya of course to ne wang'e ni higa mabiro ni kata mana budget kanisomo nosenyiswa ni nyaka ji tweyo kanda rido kanda kendo to ni chako gi riwruok kata mana weche ni chako gi sirikal to koro kuonde mane waneno ka ni dhi mul parliament ni dhi mul state house of course ni dhi mul gi weche mamoko ka iri waneno ka koro sani koro weche mag somo dhi njawre energy dhi njawre
gi weche mag nderni be dhi njawre. Kane jatend piny Kenya kano respond bang' kane jopiny nosekwedo paro mar chik mar omenda, nowacho ni paro mar chik to wagolo, kata kamano nitiere gik madhi safa, gik mano owacho ni dhi safa neno ko obedo mentioned, kachiel kuom in education. Ne giwacho ni jopuonje mag JSS ok dhi ndike tich kaka nonego ndikgi. Weche mag teko be nowacho ni ne wang'e ni last mile nonego bed ni chakore, koro wakia ni last mile dhi bedo nang'o. Gi weche mag nderni, wacho ni nitiere projects moko mag nderni, but kata kamano koro nyoro kanyo loso Nakuru nyewa winjo ko opuodho nderni moko ni dhi losi. Koro wakia ni en mbinu mane mitiyo go puodho ni mache ndara monego losi, mache ok onego bed ni loso, mano koro emonego bed ni sirikal yangonwa. Kuonde kaka State House, gima nyicha chamo pe State House maduong' ahinya ne en wuodhe mag jatend piny. Mago kane waneno koseduok piny, to budgets gi kata kong'adi, wabro neno ka gino ok odhi affect State House ahinya. Gi State House gi pesa omenda moro be nyicha waneno koket tenge ni dhi tim godo renovation ma State House manyokelo ng'ur maduong' ne ma jopiny ong'ur ni pesa no ng'eny kitimo godo renovation. Mano be nyonego bed ni itimo nang'o ni iwito oko. Kata mana jalup jatend piny be budget ong'adi, matiende nang'o ni kata mana embe nyonego bed ni itimo ne renovation, to wang'e ni odeno to sani koro kotiko higni madhi mana 10 ma koro ji nyepenjo ni yaw to kwani odno nogere nang'o ma pod obedo renovated gi milionde mang'eny aina no. Koro budget gi koduok piny to gima duong' kata kiduoko budget piny to mibadhi pod nie sirikal, to mano ng'eni koro onge tiende, nikech mibadhi cha pod wadhi wito pesa. Kinde Uhuru Kenyatta ne nyiswa ni Kenya ne lose almost $1 billion pile ka pile, $2 billion pile ka pile. Mago rode maka wanyalo dino nyalo konyo. Nyakoro moge joma nontiere kanyo ka ng'irange e it gazet no kanyo ng'one ne ite machielo ka ite mar 13 ka nitie sigana moro modani mondo mwarangane. Nyakoro moge jongi nyalo bedo gi gombo mano mara kineno ka dendi pek ahinya, iwach ni ida golo moko kuomi, idhi manyo yath. Sani oganda mane mbui mar TikTok odonjore gi yath moro kanyo ma bende ang' ine kar kae. En yath ma bende nyakoro mojuangi thoth ne itiyo kode e thiedho jok ma nigi tuo mar sukari, mano mar diabetes. Sigana mondika kod Ellen Shikanda mantiere kar kae gazet mar Daily Nation, owacho kar kae ni irange jok matiyo kod yadhno mondo mi owit pek mar del. Jogo biro gi yudo tuo moro mar wang' ma gikia kama owuoke. En nonro ma bende otim kar kae, mano kaluwore kod oboke mano ndika miwacho ni journal miwacho ni Jama ophthalmology ma bende wacho ni en jogo mantie kod lony mano mar rango weche gi kata chal mar wang' kod ngima mar oganda. Iwacho ni kama gintiere ka nitiere thieth mano osetim ne oganda maromo 17,000 mane bende nothiedhi katiyo kod yadhno mano ma iluongo ni Ozempic. Mano ma bende kanogole kata ke nosebedo approved kod mano wacho ni jok marango weche gi mag chiemo kachiel kod kaedhe ma itiyo kod e thieth mopogore opogore higa mar 2017. Sani mbui mar TikTok bende koro ban ng'ata motiyo gi yath, ok ng'a otiyo gi yath, ng'amo mention yath ma kamano. Video moro amora ma promote yath mar Ozempic ma bende osekelo hinyruok ne oganda mamoko kata ithiedho kode diabetes, jok matiyo kode yorno mar mondo mi giwit pek mar del kata giduok piny pek mar del margi, koro sani ok dinene mbui mar TikTok e yo mayot. Mano bende giwacho ni gitemo protect user margi kama gintiere. Kinde ka kinde waneno kaka yedhe biro ma timo gik mopogore opogore, kata kamano samoro gibiro ga gi side effects. Ndalo machon cha ne waneno ka in gi malaria to mi chloroquine ne ilo dendi, to mago ne gin manageable. But ma koro biro ma ikawo yath mar Ozempic ti itiyo godo ma mondo manage kata diabetes kata duok weight mar dendi piny, to kelo blindness matiende nang'o ni ma yath monego wakum tiyo. Teko mari mar neno lal. Teko mari maneno no ichako bedo muofu
mano koro ng'eni en wach malich ahinya nikech ka koro ikawe mondo ibed gi ngima maber to ngima maber midwaro bedo godo no kendo koro kelo ni midhiero ma koro kinya neno kata mana ngima maber monegi ibed godo no. Research mine iwacho no tim ka ji 17,000 ma scientifically is enough nikech ji 17,000 kisetiyogo mano that's a good sample ma itiyogo ma research wacho ni kitiyo gi sample marom kamano ero en sample malong'o ma maeri en gima koro onego bed declared. Sirikal onego okum ok onego warit TikTok ni nyaka TikTok kume ka wambe walose. Sirikal onego bed nosetimo osekumo wach nikech ma hinyo oganda. Nyakoro mojang somane kanyo ng'e kanyo kachalo koda ka wach mogol kanyo kod Dr. Joseph Rizo mabende nitiere kar kanyo e ite mar 14 ang'waranga ka achiel nyakoro mogejwang' ite mar 14 kod ite mar 15. Ite mar 14 ka wakalo mana ng'wech nitie sigana ma ondik kar kae kod Catherine Muma mabende ong'e mabende en senator mogwel. Owacho ni wantiere kinde mwaneno ka nyithindo manyiri wuok oko ahinya ka gidonjo e ndara e kinde mang'anyo dhi mbele. Giketo weche gi moko wacho ni joma nyiri ok nyabedo oko, joma nyiri oluoro chieng', oluoro iro malungo wang', oluoro risasi. Giwacho ni goro wacho ni oyo nyithindo manyiri bende wuok oko. En sigana mondiko kar kae korango weche mago mag obila tahinya ng'anyo mosebedo kaka timore kinde mokalo. Tahinya siganda ni oloso ka kuom jal mano wuotho kendo miyo mano wuotho mo odhiro obila to penjo obila ni en ang'o momiyo gitimo gima gitimo no momiyo gigogi kod risasi bayo negi iro malungo wang' tiagas ni kod kanyo water cannons kan kod gi kod ekin gik mamoko mapontiere karka. Owacho ka ni mar kaka nyonen ong'iyo ng'anyo nyoneno ka nyidendi kata nyithindo manyiri nyowuoko manye gine forefront kata ma ng'anyo gine manyineno gi kata mana ka moko nye loso kata mana od fwambo opogore pichni manye wanene mbui kata chanya waneno ka Hanifa gini amang moko nyani oko kata chaka lose wi weche ma ok timre maber e sirikal ma wacho nango ni girl empowerment kata mana siro weche mag nyidende osenyago lemo makoro wacho ni maeri en waneno ka investment mosebedo kitimo organizations mopogore e sirikal gwenge mopogore osebedo ka jiwo nyithindo manyiri ma nyoneno ka en gima osekelo osenyago lemo ka. Kata kamano nyidende be ok nye giwuok awuoka ni koro gidhi giwuok kata nikech ilo madhi e ng'anyo but nye waneno ka weche manye gilose nye gin weche mag gik moko kaka pads ma affect gi weche moko kaka taulo mag ria ma en pads weche mag tax manye wachogo weche mag pur manye wacho ni usuru mopogore bro hinyo nikech mago to hinyogi kata gin bende koro mago gik manye waneno ka nye giwuok ne oko. Nyakoro mojang rang moko bende mantie chenro mazimio ntiere kod broad based government ni odhi bede yo machal nade waranga bathe ka ntie katun Salma mochiko kodo gazet ma Daily Nation ka to waranga yinjiro mokwongo mar gazet ma The Standard kama osewach kacha ni excuses koro onge gimineno kar ka en ng'a ntie ng'ama obede steering Salimira moro osewuok deo ng'ato piny ka to dereva mar riembo economy ni en oko mar nyamburo ke bosetumo yien finance bill cha bende jo luar kuome kama chielo kocha be ikone ni ero slow down protest ema koro gole ndara owuok kod tuomo yien ageno ni dereva man kanyo to pod ngima mano kama entiere. Owacho ni magi duto gin mana Ford Foundation's fault kona mapiyo gimineno karka koro ka waneno ka pek ma finance bill ema hinyo economy to jatend piny kaka dereva mar economy en ng'eno chika economy kor yien ma gari ma economy to osegore piny nono tibineno lwete kanya dier donte lwet mioni mondik ni IMF emomako steering cha koro dibende en obeta beta e kom dereva koro en kanyo kaka puppet inyalo wacho kamano ero nikech okene moriembo chal ka gimene moriembo chal kaka koro nyithindo moko ma inyalo kawo kipunyo nyathini riembo ikawe to obete tiendi to
nyathi to ng'eni ene moriembo kata kamano to inding'eni ine miriembo koro ng'ama riembo uchumi mane nitie ng'at moro mamake ng'at ma oko en goro jok manyone nyowacho ni Ford Foundation ema jokoso ka madonjore gi ineno nang'o ni maeri en gima otiyo godo ma cover up weche mag koro kaka waneno kaka IMF ka monego bedni emo blame waneno ka Garindo osebayo onego luw yo madhi koni ni ten osebayo modhi koro kar mondo oti mondo duok gach economy ni koma dwarore en pod oramo nang'o ni Ford Foundation gi riwruok mamoko ema donjore weche ma Kenya ka. Ai nyakora mo jwang ang'e rangin bende berane kod ng'eyo e ite mogik nitiere gope ma piny Kenya nitiere godo ma ikore nono kod DCI mano ka iwacho ni audit reveals 1.4 trillion in questionable borrowing gope gini kanyi ma ino ndo itimo kar ka osewacho kinde mokalo Kenya debet ni chulo gope mane ok ochul ochulo gope mane ok okawo kata gope mane ok ochopo pacho kae yangore gazet kae kendo kaka ondike kar kae mano Nancy Gathungu ma en auditor general kata janon buge mag omenda kama gintiere penjo ma kamagi kabiro magi medo mana wang'o i oganda kendo miyogi thuolo moro amora mondo ka giyudo mar wuok oko giwuok oko mondo migi penjo matek gi ng'anyo. Jumbe mokalo ne waneno ka auditor general nowuok oko mowacho nang'o ni gope ma Kenya ni godo mane Kenya okawo ka wadok nyaka almost higa mar 2011 ok nyal non malong'o mayud ni notim ang'o mamano koro penjo maduong' nye penjo ne yawa to gope ma wasebedo kwa chulo makata budget wa ma higa mar omenda 2024-25 waneno ka a huge portion mare dhi chulo gope koro penjo maduong' en nang'o ni kata mana 1.4 trillion ma koro ni kani ni osetim ang'o onge gima nonro malong'o manyalo nyisi ni mae gima wasetimo gi pesa ni debede ni pesni gi nodhi ofuk jomoko kata nool gi nying Kenya to kotiyo Kenya ka ji odhi otimang'o invest e weche gi joma nie sirikal obi invest e weche gi ma personal debede ni kamano nikech nonro malong'o manyalo nyiso ni mae gima pesa ni notimo onge. Ai iwacho ni mane kama intiere pesa nodhi kanye koro moge jwang ija era mar Kiswahili nitiere paro mantiere wiye ka jopuonj kachiel koda ka jolony weche mag Kiswahili nitiere giloso bathe ka Ansel nitimo Kiswahili do donen compulsory yes nyaka sani pod en compulsory skul mag sekondar beni yangore ni jok matimo grade 8 en ida temo mondo mi oket Kiswahili optional ne beni jok mano timo Kiswahili ka pod en tim migawo mar somo mabiro gi policies machalo kama okane gi wamiyo onego bed optional nikech it's our national language mar ariyo en language masani iparo ni nyalo bedo ni iwache Afrika mangima nikech sani iwache East and Central Africa jo South Africa osechako twak ewi neno kaka ginyalo tiyo kode ma kogole to koro jok ma chalo ka gima koro pinje moko ema jiwo wach ni to wan kaka jok ma natively wawacho Kiswahili ok wajiwo wachni makoro onego wewe obed kamano kata kamano e penj wang'ega nang'o ni kata sa grading iyiero ga language achiel ok ni en ga ena ma kata kiremo Kiswahili no ni Kiswahili no to ikalo Kiingereza to ni mano koro Kiswahili miremo ni the affect grade ni but ikawo ga the language ikalo maber emikawo bedo graded kendo ka intiere kar kanyo koro mogi jang mano biro ikine romo nyakoro mo jang mag jolonyo weche mag Kiswahili piny Kenya kotene kod jako mariwo ni Gabriel Mbeka mabene oloso kata ka gintiere Eldoret iwacho ni en paro maduoko chien ahinya chenro kata okenge mosego mano mar bero dhok mano mar Kiswahili e piny mangima kata piny Kenya bende kod pinje mamoko mabende wacho dhok ni nyakoro mogi jwang wadhi ne ite mokwongo gazet mara The Standard kae gima gilose maduong' ahinya giwacho ni ero running out of excuses jatend piny Kenya koro ero wacho kanyo ni ero demos madhi mbele Gen Z osewacho ni sirkande mag county bende ok dhi dong' kacha talks failed
mago odiochieng' manyoro bende twak loko bedo mano bende chakore ndalo auchiel bende kawono ni odiochieng' mar ariyo kod mamoko bende ng'ure weche mag somo ranno kanyo kaka dhi mbele unrest e school bende koro osechako mano ma koro iluongo kanyo bedo national headache ochal nade e kinde ma gintiere kar ka who to blame mane penjo mantiere kar ka ni jok ma osebedo ka fund wechegi mago mag ng'anyo ahinya mantiere kar ka mane sigana mantiere wiye ka ahinya maduong' ma bende gimiyo pek odiochieng' ma kawuono e weche ma osebedo katimore Kenya ka gima duong' ma aneno ka en ni sirikal ok winj gima jopiny dwaro ma Gen Z wachoga ni au get au get yenye tunasema au get koro mane gima neno katimore ka nikech Gen Z wacho nang'o ni wan twak muketo mang'eny kok wadwa wan gima wadwaro ni sirikal otiyo twak miluongo ni wabed piny watwagi mano kwadwa wandiko ji e sirikal mondo oti wandiko kweth mopogore opogore mondo oti wandiko polis mondo oti wandiko jatend piny mondo yier jotelo moromo migawo mopogore opogore mondo giti ok wayiero gi mondo kendo giluongwa e twak iwinjo kata iluong mana ji e twak to chenro pod bro bedo mana machacha en chal ka gima gina joge joka lewni ema giloko Ansel watiek gi osigana mantie kan piny Rwanda odhi e yiero ingeni nyaka sani Kagame nigi higni 24 to tigeno dhi bedo gadi koro sani komenda 7 31 telo ka intie tigeno nyaka sani pasent adi mosayudo mar kura 99 to tigeni jok mano chung godo nigi pasent adi 0.5 0.3 kama gintiere kar ka to ma en kama duol mochung ne yiero osewacho mana e piny Rwanda jok mano wuok oko mar gombolo voter turnout ne 98% wuok oko to giduto jok mowuok oko ogone nga kura Paul Kagame odonje tam mare mar 4 modhi bedo kotiyo kuom igni 7 kaka jatend piny Rwanda manyien mage maduok Afrika ni piny kech democracy ang'eni en gimo nego benango ni kisetiyo to chopo kinde makata ini na asetiyo moromo okwane monarchy kata mana oligarchy moro ma ng'ato kodonje telo to ni nyaka tho e telo mane e shida ma wan go ka mane gima nye kelo kata mana shida Kenya kama iyudo ka jomoko believe ni gin nyaka gibed ga bede sirikal ma ni gine ma nyaka gibede e migepe gine ma nyaka ni sirikal ka sirikal ni mana nyaka gibede ni gwenge moko be wacho ni wan nyaka wabed ga bede sirikal ma e shida ma wan godo ma onego be ni ing'iyo koro mo jama kur mathoth som gazet ma The Standard kia utoke kanyo dhineno kaka jo Spain omor to malo kanyo Jude Bellingham wuotho kanyo kong'iyo mano okombe nyakoro mo jwag picha no paro mana kine mane Kylian Mbappe nokalo okombe mar World Cup chakora ranga kanyo kodhi kawe ka Argentina koro Lionel Messi okawo okombe mare bende mano masani okawo duche manyoro mano mara Copa America gima thoth mantiere kar kae wach mari mogik himulo mana weche mag tuke mantiere kanyo Ansel wach mara mogik en mana sel sirikal ni gitim kaka jopiny dwaro wan pod waywak kaka jopiny nang'o ni twak mang'eny ma waketogi mag loso political positions gi magi twak ma wan ok wadwa wan gima wadwaro ni jok ma wayiero odhi oti governors oti MPs oti senators oti jotend migawo oti police oti tije wach man ni pod iluongo ji e twak mang'eny magi gina waste of resources mag jopiny ketho saa gi pesa gi mwandu to gik ma jopiny dwaro to waseng'e nang'o ni list to noseor erokamano Ansel kod thuolo mar bedo kod okinyi ma kawuono nyakoro moke jwang' twak biro kae midhi ta kanyo kod Sharon Ong'ao koikore yo makare wadhi thuolo mondo mi ang' okelnwa twak achiel warang'ane chal mar piny Kenya okinyi ma kawuono nyaka warom kanyo saa 3 mar okinyi ma kawuono wapenjo kanyo no dhi chalo nade e chenro mopogore opogore ka wantiere kodi kar kae ibiro kodwa achiel na tai nono ma gazet kawuono gazet momori en siling 60 Kenya kae kokinyal wuok oko some yor mbui kokalo e gazede gi duto ma The Standard kod mano ma Daily Nation siling 60 pesa ma Kenya ka in Tanzania ijahawi dhi tiyo kata gi siling 1,700 Uganda siling 2,700 nyiew gazet kendo isome nyinga Cleophas Oluoch jagisomo kanyo kod mokeo nyaka chango oriti masani